Wach gi pak ne jopuonjre duto kawadhi nyime ni skunde mopogore opogore pod medo yudo duoko mag penj maduong' mar KCSE mar higa mar 2025 ka skund nyiri ma Kadika e kaunti ma Migori kuom thuolo mokwongo oyudo jopuonjre manigi duoko mar A-plane nyaka ne chak skundno. Kaka ifinya kidilero jopuonj e skunde onyiso mor margi kaluwore ni gi duoko makare kod tich matek ma jopuonjre noketo. Mor kod ilo okwako skunde mopogore opogore kendo jopuonj e skunde bende onyiso mor margi kaluwore gi duoko ma piny maduong' mar KCSE ma higa 2025. Duoko ma oket ayanga kawuono e boma ma Eldoret kotele kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba kod jokanyo e sekta mar somo. Skund nyiri ma Kadika e kaunti ma Migori oyudo jopuonjre ariyo manigi grade A, gino motimore kuom thuolo mokwongo nyaka ne chak skundno. Duoko ma kamano wachore ni oyudore nikech maino mane jopuonjre kod jopuonj oketo. Lekwa ne en ni higa ni obede e higa ma Kadika Girls gole grade A plane. To kaka lekwa obedo no, wachopo lekwa. Wan gi nyiri ariyo moyudo A plane. Alfin, Varian to gi Jane. Wagone Nyasaye erokamano. Nyithindo ne wan go 590 to so far wasemanyo 224. But wadhi maber to wagone Nyasaye erokamano kuom duoko mosemiyowa odiochieng' ma kawuono. Klas ni osebedo klas mauluoro Nyasaye kendo gisebedo ka gitiyo matek e ndalo duto ma gisebedo ka. Pok wabedo gi cases mang'eny mag indiscipline kuom klas ni to magi duto te nikech tich maber ma jopuonj otimo nyaka seche masani. E skund sekondar mar Kapsabet ne en mor kod wer tok yudo duoko maber kata obedo ni nitie jopuonjre moko ariyo mane otimo penj margi e ute thieth. We had two casualty cases which they were sitting for the exams in the hospital because of their nature of sickness. One, we had a student who was a mental issue, Samuel Oluoch, who scored a B, and we are happy. And there's also Masa who did clearly under difficulty in the hospital, also two of them, and they have been able to meet the cutoff mark to enter university, and that's a success, a big one for us. Anamor kabisa kakadho result mo wayudo e higani. Wamor nikech ka wapimo gigi ni mokadho waseneno ka Nyasaye otelonwa kendo sani sama wawuoye ni results oseduogo maber. Nyithiwa mang'eny mokadho 200 dhi e mbalariany. Downloading process is still on, and from the ones you have downloaded, you are almost halfway. We have several A's, so many A's, and then the B pluses are uncounted for. So this means here we have done our level best. Ne en mor bende skunde mag kaunti ma Mombasa kaka Memon Academy kod skund nyiri mar Mama Ngina. Last year we had 5 A's. This year we are having 7 plain A's and 24 A minuses. It has been a big fight. It has been a trying time, but we really thank God. This year we have better scores because last year we did not have any airplane, and in the history of this school we've never had an A of 84 points. I think that's the highest one can get, 84 out of 84. So we say Alhamdulillah, Hallelujah. We did not just work hard, we worked smart. Komachielo, skund sekondar mar nyiri mar Mary Hill mane ondiko jopuonjre 665 oyudo duoko ma jopuonjre 64 gi grade mar A-plane. Efinye kidi, Ramogi TV. Moyo jopuonjre 700 ok bi yudo thuolo mar riwore kod mbalariany e pacho kae, kama jopuonjre 270 kende ema oyudo thuolo machalo kama.